To koro wadhi e kumoluongo ni senet. Ma koro dhi ng'iyo ni to weche ma iseyo godo Gachagua gichalo nade. Nitie weche monego wach ariyo. Mokwongo en ni Gachagua pok othich oko gimoluongo ni fully. Tiende ni pok obedo removed from office. Gachagua chik wacho ni sani pod onyalo mana dhi mbele bedo jalup ker nyaka chieng' senet owach ni koro wagoli oko. Then mar ariyo kwa ka to koro wadhi e senet to sani Gachagua ok nyal gwe tao. Ok onyal gwe tao nikech sani od bura nosewuoye wachno. Kata en owuon nowacho ni ok obi gwe tao, obiro kedo nyaka giko. Gimomiyo wacho mang'eny seche moko paro nyalo lokore. Dhano nyalo wacho ni koro alok paro, awacho ni koro gino muoma wuogi. But sani chik ok oyiene. Koro kwadhi e senet to chik wacho ni bang' ndalo ariyo speaker mar od bura onego bed ni chwalo wachni e senet kanyiso senet gima gitimo ma sani koro iluongo ni impeachment resolution. Koro kodhi e senet ka to senet ni ginyalo time diriyo. Mokwongo ni ginyalo kawo gimoluongo ni committee mag ji 11 ma adundo mabedo piny mang'iyo wechego achiel kachiel, charge ka charge. Kata ginyalo wacho ni gino wadhi e gimoluongo ni plenary. Plenary en niya jo bura te ma senet e senet kacha ma speaker nitiere jo bura te 47 to gi jok mogwel kata jok mobiro nominated koro dhi wuoyo kacha. Koro mano to senet gin ma gibo ng'iyo ni standing orders gi ere kaka gidwa timo. Kata mana impeachment ma governors nitiere ma gisedhi e special committee to gintie ma be gisedhi e plenary. Kanyo koro nitiere pogruok manotimore e National Assembly od bura to gi Senate. E National Assembly kane giseng'iyo gicha to ne gi pase. To nineno ka ok giwache charge by charge. Tiende nok gigo kura ni charge mokwongo gin charges 11. Nok gigo kura ni uyie gi charge mokwongo, mar ariyo, mar adek 11. Senate to koro opogore. Senate nyaka gi vote, nyaka gigo kura charge ka charge. Kendo nyaka gi prove ni charge mokwongo wacho kama, kendo senators ka gin 11 e committee kata ji e plenary kama gibogo kura ibo nyisgi ni uyie gi mokwongo uyie gi mar ariyo to charges 11 go achiel kende oromo tero Gachagua dala. Matinde ni kantiere achiel ma ji osiro mathoth. Yes. Mano koro oromo tere dala. Koro kowulo ni 11 go te nyaka